mamoko bende. Wadhi nyime. Migawo mar somo ka oriwore kod tend arita e kaunti ma Migori ochako chenro mar jiwo arita e sikunde e kindeni, to ahinya e geng'o masiche mag mach ma osebedo ka muoch e sikunde. Jafwambo marwa Juma miyowa lerno. Masira mar mach ma osebedo ka nenore e skunde ma jopuonjre odakie, to ahinya tam mar adek osebedo ka kelo penjo mathoth malo duoko. Kata bende masira mag mach gi osebedo e skunde kuom higni mathoth, yudo ler mag gigo ma osebedo ka kelo masira mag mach gi ok osebedo mayot. Congestion ni e skunde wagi opong' triple deckers tinde mwaneno, nyithindo opong' kacha. Safety measures to sirkal osetemo ndi kendo giketo ni grades onego bed maonge, drishni yao maber kadhi oko, dhoudi to be nitie standards and quality and standards officers moromo mang'iyo ni gigi timore e skunde wagi. Piny owacho osebedo ka keto kenge mopogore opogore mar geng'o masiche mag mach e sikunde. Tend arita kwe kaunti ma Migori ka otenore kod migawo no mar somo koro chako chenro malimo skunde ma jopuonjre koro dakie e kaunti ma Migori mar ng'iyo kenge ma skunde oseketo man arita koro bedo makare kaachiel kod geng'o mach manyalo wuok e sikunde. What we are doing is also we are praising because every institution is unique. We are praised. We see because all the schools also have their own security measures. You see where you need to advise. Commissioner ma Migori Mutua Kisilu mane wuoyo bang' bedo kod romo kod directors e migawo mar somo e sub-counties duto kaachiel kod jolup county commissioners e sub-counties duto e county ma Migori wach ni gidhi neno ni kuonde nindo mag jopuonjre okete yo mowinjore kendo kenge mag geng'o mach bende koro keti. Sometimes in this term there is a little pressure on the learners. So because of that we take that as one of as a potential threat. So in talking to them we have them prepared so that they take the exams as just something that is normal and there is no need to panic. E kinde limbe margi e sikunde, jotend arita kwe kod apisas gi mag migawo mar somo bende dhi bedo kod twak kod jokanye sekta mar somo ma oting'o jokanyo mag board mag sikunde, jopuonjre kaachiel kod jonyuol man arita koro bedo makare e sikunde. Tomorrow across all the sub-counties there will be stakeholder engagement at sub-county level to ensure that we review some of the measures we put in place and see what has worked for us and how best we can make it even work better. With us we have Red Cross. We also invited the MOH and Public Works. Director migawo no mar somo e kaunti ma Migori Jacobo Nyiego okono sikunde mondo koro jiwo arita e alwora mag kuonde nindo e skunde duto. The measures that we have put in place enhance security guards within the boarding areas. We have also encouraged our schools to install CCTV cameras in boarding areas and of course listening to learners' grievance. Dialogue is a major instrument in managing disputes in an organization. Kaunti ma Migori pok obedo kod masira mar mach moro amora e tamni mar adek. Juma, Ramogi TV.